en Mombasa. No wacho ka en Mombasa ni oneno ka ng'at manyalo ni bedo gi paro maliw kaka inyalo med jiw gini mondo onyisi. Dong nikech gineno kawa kigini go koko lakini gionge alternative plan. Ingene kade gin alternative government. De gin gi plan. Giwacho ni gin ma economy ma gidwa timo. To onge gima gisewacho. Tingeyo sani within 1 year mwantie. Ineno ogiwinj mang'eny. Giwuoyo mang'eny to giwinj. Gikaso Ruto. Sani umulo dhi points dala. Gikaso Ruto kuywe. Sani umulo kadole ngalenga mathin. Da konyo points mogo dhi dala. Ingeni problem margi giwuoyo mang'eny to gionge ginene. Gionge ideas magi ginene. Joge king'iyo plan margi and adwa kwa ibati kisungu mang'ani wacho satani the plan dhi beda piny ng'iya the plan no gik magitimo te is against the plan. Plan gi cha gigi magitimo ni koro gin gisebedo piny gi tick box ni wase appoint judges port wase tero ingeno mana na wacha gine chano state capture no denade oka uwe watch health state capture no denade ami watch state capture no ko uwe watch health wandiko ji 1,100 mano community health workers michulo pesa shilling to shilling county government chulo national government chulo sani jogo sedie household 1.5 million man jo mipimo pressure jo mitimo gik mate waduogo education gimiyo jogi ok understand ada miye kizungu ariyo ada miyo giasu kizungu ariyo ntie gimiluongo ni maximum differentiated discipline cost to gimiluongo ni minimum differentiated unit cost. Weke mano nyiso ni ya ng'ama puonjo engineering, ng'ama puonjo medicine, ng'ama puonjo law, yani courses madongo mamiyo ji tije maber ichulo pesa man malo. Ng'at matimo courses ma piny machalo agriculture machalo gik mo chuo go gweno sandan moko matino gi chulo fee matin 30,000 moko mane miyo jicha tinde wakelo education gimiluongo ni equity masani ng'at maonge pesa government sponsor ko duge state capture nito wacho ni gik mokade sani Ruto sewuogi miluongo ni fight corruption nikech gimiluongo ni the goodwill mar president by fight corruption Ruto sewuoko ko ma ndio mano seriambo two officers mo seriambo yes sani what do you call a report report to urita ni nikech wada golo joma kwala mafuta kwala pesa Jokenya adwa bire education watieko